okelo lweny e kind oganda kendo jotelo madwaro ni mondo okaw teko nikech gitiyo gi hate speech. Gitemo gitemo kawo nyithindo matindo, rowere masani, because of lack of opportunities, lack of jobs and so on. Koro gikawogi to koro gin miorogi dutimnwa kama. Mok ikete boda dhi gona jogi kata dhi wang' or ng'ani nikech ng'ani dwaro ni opogore gi marwa. Koro magi duto gin hate speech. Ma wan kaka National Cohesion and Integration Commission, wan gi program manyicha wa launch for the first time in the world, Pinywa hate plan to combat hate speech. Plan wani eni osekaw kata United Nations bendo launch margi 2019. Hate speech. Because hate speech is a crime now. And gima bedo crime. Yan chon ne onge chik against hate speech. Kata nyithindo mikete gini, wedo ni joma most vulnerable mondo keli gima lweny mare tiyo gi hate speech ni gin joma tindo. Particularly joma tindo ng'eny tuwa ka moloyo joma dongo. Koro joma tindo gi, they are misused, and as a result we are talking about this mondo nene joma tindo oneno ni nitiere chik. To wayudo niya, hate speech ni nyalo wache kama jube. Inyalo wacho gimoro against oganda, inyalo achaya kata ng'eny tuwa kama joluo. Gima inyo ahinya nitie nyiego e ngimo, to nitiere ich lit e ngimo, to nitiere achaya be ngimo. To bagi duto koriw gi te to gilosore gimiluongo ni hate speech. Weche machaya wuokie kaeto ji gore. To ka ji gore, gik manyalo timore, the consequences are enormous. Koro emomiyo joma tindo at the moment, ng'eny gi sani gionge tich, gionge opportunities, chandruok nitie, kech nitiere, and so on. And as a result, tiyo kodgi yot moloyo. Omiyo koro waneno ni hate speech oae wach miwache awacha kuonde to ng'eny koro migrate to social media. To joma yuso social media kaka sime wan go sani ni, smartphone and button phone and whatnot, joma tindo ni kodgi molong' ng'ata. E piny mangima sani, dhano nitiere maloyo 8 billion, about 7 to 8 billion. To most of these people, ng'eny gi joma tindo. To kendo ng'eny gi moluwogi kanyo gin joma kwime. Koro jogi kowegi awea loose ma ok gibedo control in some kind of measures, to ginyalo nyayo weche mag hate speech moloyo. Kata ji koro dogore kaka gilaro resources, kendo ji hinyore for nothing. So omiyaneno ni the target against the hate speech, because you know hate speech sani, go migrate to talk where in other gatherings like social areas like Liel, like Budo Magine, one look at Gingenya Facebook, Gingenya Instagram, Gingenya TikTok, Gena Nagimi, to bus work.